Komachielo, jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo ogolo siem mager ne joma tiyo gi nek mar Albert Ojwang mar rocho kwe e pacho ka. Omolo nyiso jogo mang'anyo ne ratiro mar Ojwang otim kamano ka giluwo chike, nimar apisas mag arita biro rakore gi ng'ato ang'ata maketho chike kaka ketho mwandu e kinde ma ging'anyo. Omolo omedo ni piny owacho ok bi bet mos ka mwandu jopiny iketho, gino mahinyo uchumi mar piny. We've had the unfortunate case of the young man from Homa Bay who lost his life. And it is on record, it was in the hands of our officers. And as we speak, even as investigations continue to go on, the culprits or the suspects are already known, and we must take them through due process of the law. So let this not be an excuse for anyone who has other ulterior motives or who has something else away from seeking for justice, not to hang onto the unfortunate death of this young man to agitate for their political rights. Duol mar jodong oganda Luo bade ma Nairobi ka